Kamana nyakum kitira Mogi TV ka une wang sai chenro maro ngichu welo modingisi weche mosebedo ka timore pacho kaka wantirika gi Liz Otieno mwalimu teacher ka jaloko marwa bange saa 3 to bush jopiny wabro go mbaka gi wendo modhial mabro bire studio ka endi Odhiambo Jiro ndia kid ne ratich oganda Calvin Otieno Gaucho bende ndia kid ne ojende to gikeno Buya jakom mar UDA Homa Bay wapenjo mayot ni koko mar siasa ni okonyo ng'a ma mbaka modhi go nikech oseneno ka tulo mag siasa wuok kuonde mopogore marowere samoro yuare to neno ka nitie jomoko ma be inego iye kanyo mane mbaka modhi goyo gi jowa mantiere kanyo. An kaka pile nyinga Trevor Ombija Jandingo Panga Jonyakach Dendon Ombija Taya Nyakwar Guok Ocha Pesa magi weche manyien ma wan go. In Kisii 18 in Migori 19 and in Nairobi 55 fatalities of mob injustice. Nonro mochiw gi migawo mar arita oyango ni Jo-Kenya ma kwan gi oheo 500 osenegi kokalo kuom jopiny ka ochik e lwetgi. Ndalo 4 bang' kanyocho kwany ringre rawera Austin Ogola e geng' apaya ma Kangundo Road, Ramogi TV nono kaka ne tho mare obedo. Gima neno ni pok aneno. Gik moko nyokethore e Kijicha ka. Dhok otho ka dhok ariyo. Gik moko wang' ka gwen owang' dalani. Jodak Mbwe Isuna West kwano lal bang' mil polo goyo kendo nego jamni ka mwandu mamoko bende okethore. They found fully dismembered carcass of a zebra. Koro wakoshon jowa modak Nairobi, jo Nairobi. Nisani ringo oken safe. Deko maki aluora ma Kikuyu gi ring magware kinde manonro bende koro yango ni tuo mar anthrax ochako landore ei Nairobi. Ero kamano udweru winjo pachi 2-3-6 kaka inyalo yudo. Ogai mar obila Douglas Kanja oyango ni giseketo kenge mag tiyo kanyakla gi duol mochung'ne winjruok kod achiel mar oganda kanyakla kod apis jamin buche mar rakore gi tim mar kiro weche aoyaye manyalo thuo oganda masani koro itimo negi mondo ochung wach mag siasa. Oyango ni maendi thothne osenene mbui ka koro gisingo ma medo tiye margi e rombe mag siasa kendo keto kuku mabiro rakore gi jogo makeyo weche mag athuye. Lydia Okeo nigi ler mar wachni. E report mare ma ochwalo ne komiti mochung'ne riwruok kod achiel mar oganda, ogai mar obila Douglas Kanja osemedruok mar kiro weche mag athuye masani neno e pacho ka nyate yor mbui, rombe mag siasa to amoko nyaka e twak gi ute fwambo. Kanja wacho ni tim mar kiro weche no kide kelo tulo e pacho ka kendo ketho kwe ma oganda maya dhodi opogore pacho ka osebedo goda ahinya te kinde ne ma piny Kenya chomo yiero maduong'. Osingo tiyo kanyakla gi duol mochung'ne achiel mar oganda NCIC kod apis okwach kich DCI mar rakore gi timbego makide keto piny Kenya kamarach. Migepegi oyango ni kod ting' machalo kaka yudo ywak mar oganda kotenre gi weche ma ikira oyaye manyo neno mowinjore dhe achije kendo loso fainde mag bura mag chwalo gi e doho. Bende oyango ni migawo mar obila oseketo chenro matimo tiegruok ne jotijegi mabiro konyo gi e kedo gi weche ma ikiro kendo tiego gi e yango weche mag athuye kod odho achije momaki kanyakla kod bedo kod lony e nono kit buche ma ichwalo e doho. Oyango ni ma en tich mapek kendo biro nywando nyaka migawo mang'uyo maling'ling kod migawo mar arita kanyakla gi mamoko maneno ni girakore gi weche manyalo rocho kwe e pacho ka. Wakani ni jotelo mag ODM etielo ne od bura no giwacho ni onge pogruok mora kata matin magikoni gibiro mana medo tego ODM kokalo kuom limbe magisebedo ka gidhiye godo nyime e kar gwenge. Kane gilose kaunti ma Kisumo giyango ni chung kendo ikruok margi kanyakla en gima nie wang'e ka gisiro ogai margi Dr. Oburu Oginga kendo gitielo ni ok gibiyie ne jotend ODM obalo ni kelo pogruok e duond burano. Reporter maro Millicent Adhiambo lero no wachni. Kani oloso e kinde romo mar Linda Ground e kaunti ma Kisumu mane obagi kod jokanyo mag ODM mawuok e kar chung' od bura ma Kisumu East e skul primar Maragumo. Tunataka nini? Wacha nione wale wanataka power. Jakom ODM
kendo gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ne olero ni ODM nie twech achiel gi ng'eyo kuma giaye gi kuma gidhie ka osingo ni wach modong' en mana medo tego ODM e kor gwenge. Na sisi kama watu wa ODM na hapa Kisumu tumelewana ya kwamba tunajua mahali tumetoka, tunajua mahali tuko na tunajua mahali tunafanya nini tunaenda, na tutasimama imara kwa chama cha ODM. Wanga bende ne okoni kaka yor neno ni ODM omedo chung' mongirore oyango chung' margi e toko gai mar ODM Oburu Oginga ka giikore ne twak mar bedo jokanyo mar sirikal mabiro e yiero mar 2027 wach mane osir kod jotelo mamoko mabende ne oyuoro e romono. Hatuwezi kabila nini? Bila power. Kako Oburu owacheno. Wan gi mpango. Midhige power. Wawacho ne Dr. Oburu, tumemwambia party leader wetu Dr. Oburu Oginga afanye negotiation na vyama ambayo tuko na mafikira sawa. Wago mbaka gi chama mawango gi parachiel. Kwa chako gi UDA mawange broad based. Jadi masiro ni wach mapati wach ko Oburu Odinga tele nyaka wamaki. We are here to confirm our allegiance to our party leader Oburu Odinga. Tunasimama na yeye na sumatona na Mama Gladys Wanga. Na tunasimama na President Ruto sababu sisi hatubahatishi. Ewi mano e gitielo ni ok gibiyiene jotend ODM ma obalo kendo lokore andhoga ka gisundo weche mag kelo pogruok e ODM kaluwore ni sani maino giketo e tego ODM e rang'iny kata structures ne duto. Gima ne Ruto ng'adonwa matin ni momiyo wagik moke i sirikande koro uro ojok ni koro ketho chama ni ka chama ok nyal di support one term. Unu wacho nang'o jo Kisumu East? Penjuro nego gini nutero wakanye. Na kuna mtu ambaye anaeka impediment, anaeka mountain mbele kwamba tukitaka kwenda negotiations yeye hataki. Tunamwambia nini? Bye bye. Those who want to pull us backwards, we tell them ngo. Rawere mag ODM mawuok Kisumu mane oyuoro e romono ne osingo chung' margi kod ODM ka gikwedo jotelo matemo tiyo kodgi mar kelo pogruok. Wane ODM motelnegi Daktari Oburu kod Nyawang'aya donge ber omiyo owacho ni wan tiere ODM wane ndani ya power. Wachuru ni power. Orengo siau orengo didala kosok di okwado kanye Raila Amolo Odinga no wewa kanye koro nyaka walu bang party leader ma en Oburu Odinga gi Mama Gladys Nyawang'aya gi Dr. William Ruto wawacho ni tuang'owa. Romono orumo kod duol achiel mar luongo kwe bedhruok achiel mar jokanyo mag ODM ka gidhi nyime kod bago rombe mag Linda Ground e kor gwenge ma ODM nie kod mbi mondo ODM omed tegno e yo mongirore. Tunataka nini? Hatuwezi kabila nini? Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Ragumo Kisumu East, Kisumu County. Senator ma Nairobi ma pod kwedo gol mare kaka jagoro mar ODM Edo Edwin Sifuna okwedo paro mora mar medo ndalo mar kete tim winjruok ewi wach mar 10 points agenda e kind UDA kod ODM. Sifuna wacho ni sirikal pok onyiso dwaro margi mar kete tim winjruok mar 10 points agenda ka koro ndalo chiko kende modong'. Bendo medo ni ok obi yie kod winjruok e kind kweth mar ODM mar Linda Ground kod UDA ka jatend piny Kenya William Ruto kokete tim winjruok mane obede kindgi kod ogaye machon mar ODM mosenindo Raila Odinga. Swala ambalo tunawauliza hawa ndugu zetu ambao wako kwenye hii broadcast. Iwapo William Ruto anaweza kukiuka mkataba ambao umetiwa sahihi na Raila Odinga mwenyewe. Nyinyi mnatuambia mnataka kuanza mazungumzo tena muweke mkataba mwingine. Kama mtu hawezi kufuata mkataba mdogo kama huu, ni yapi ambayo mnafikiria mtasikizana na afuate? Haitawezekana sababu. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anakaa mahali anawaza anafikiria ati anaweza kuenda assign extension ya hii mkataba, lazima uende Bondo uchukue signature ya baba.
Jatend piny Kenya William Ruto oseyo kweth maketo sirikal tesre mowacho ni onge kod ajenda malong'o ne jopiny. Kane oloso e kinde limbe mare kar dak ma Westlands kod Kabete mane limbe ochano limbe mag dongruok, jatend piny omako chung' ni osetimo dongruok kaka ne osingo ne jopiny. Ne ochopo mar chuo wang'e chenro mar gero udi ma nengogi oyweyo Kabete kendo chiwo ayanga klese mohewa 16 moger manyien ne sikund primary mar Kangemi. Unasema iendelee ama isiendelee? Hebu nione wala anasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Kwamba hawa vijana wanapata riziki. Wale wananipigia makelele, wanazunguka, sijui Kasongo, sijui one term. Mimi nataka niwaambie, my friends, mambo bado, tulizeni boli. Mimi bado niko kazini. Mimi nitafungua shati, nitakaza kamba, tutaonana na nyinyi mundu humundu. Ama namna gani? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Wao watakuja na ukabila yao, watakuja na sarakazi yao, watakuja na vitimbi, watakuja na Kasongo. Mimi nitakuja na hawa vijana, kwa sababu hawa vijana wamepata kazi hapa affordable housing. Mimi nitakuja na affordable housing. Mimi nitakuja na mambo ya uchumi. Nitakuja na vile tumesomesha watoto wetu. Tutakutana kiwanja. Hawa wa Kenya ni watu wako na akili, watachaguana na watachagua sisi tuende mbele pamoja. Sechego to kweth jo siasa maketo sirikal tesre kata United Opposition otimo limbe margi mar odiechieng' mar adek e kaunti ma Kisii kod alwora mage kama ne gimedo singo ni gin kod lek mar kelo lokruok e kit telo mapacho kaka poni giyudo loch e yiero ma higa mar 2027. Ne giloso gi jopiny e gwenge mag Ogembo, Kanyenya kod Nyamache e Kisii kama gimedo kwedo okang' mar sirikal chano uso bath pok mare man kambi ma Safaricom. Sisi kama nchi tumeamua tutakuwa demokrasia ya vyama vingi. Kwa hivyo kila mtu ako na uhuru, hata wao wako na uhuru kufanya siasa yao ya vyama vyao. Juzi hapo Keroka na Kisii Town umepanga wahuni ikiwemo your nephew na mapanga waumize Matiang'i na marafiki zake, waumize wamama, waumize watoto. Wewe huna adabu, unachaguliwa na watu ya Kisii. Siku kubwa ya ndugu yako akifanywa mfalme wa Bogusi, unapanga wakora kuja kupiga ndugu yako nyumbani. Hiyo damu ya watoto wa Kenya haiwezi kweli mwagika bure. Tutahakikisha kwamba haki inafanyika, haki kwa kila mwananchi wa Kenya, haki kwa mtu wa Gucha, haki kwa Mkishima yale alipo. Kwa kaini ndalo 4 bang' tho rawera Austin Ogola e yo mapod kelo chich, penjo medo bedo mathoth ni to ere kaka Austin mane nenore mangima nowito ngimane kinde machuok bang' wuok e tich. Sigana noluwo ranyisi mag wang' dede kendo jafwambo marwa Cynthia Onyango tang'onwa tipo mar ngima Austin Ogola e dakika mogik nyaka chop kwanyo e bath ndara. Nyaka chop kwany ringre Austin Ogola, rawera ma jahigni 28 mayande ka orwako gudu kendo tiyo kuom jumbe 2 kende e bath apaya ma Kangundo Road manotimore kinde machuok kende bang' wuokie tich. Penjo osebedo ni to ere kaka Austin nokwany kowito ngimane kinde machuok kende bang' wuokie tich kaka ranyisi mar bedo matuo ne onge. E nonro motim kod Ramogi TV itemo duoko penjo ewi gino machalni notimore, ranyisi chalo kama. Austin nowuok e tich saa 2:15 mar okinyi chieng' Jumapil bang' bedo e tich otieno mangima. Achiel kuom jogo manotiyogo wacho ni bang' Austin tieko tich kendo ndiko ni owuok e tich, ne gigoyo kode mbaka nyaka kar saa 3. Bang'e Austin nowuok e kar tije ma Umoja 3 Medical Center kendo mako wuothe apaya ma Kangundo Road kodok ot. Kaluwore kod tipo mag wang' dede ma wachoko moko kuom magawa mayudore apaya ni mago mantie machiegni kod kama noyude ringre mar Austin. Kar saa 4:31 kod nyirni 2, jomoko 4 nenore mang'ado ndara kochimo kama noyudi ringre Austin. Giwuotho to ka gichopo e tok yiendegi mogeng'o kama noyude ringre Austin gichung' kanyo. Bang'e saa 4:32 ji 2 wuotho kochimo kama ji 4 motelo ka ochung'e. Jogi wuok koni gi koni. Ka gichopo kama jogi ochung'e gichung' kanyo gin bende. Ok gikalo. Bang'e matin, jal moro mariembo bodaboda manenore mane kalo chopo kanyo to en be ochung'
kendo kawo kinde kanyo. Par ni ma en saa 4:32. Kaluwore kod nonro marwa, kama jogi ne chung'eni chieng' Jumapil okinyi mar saa 4 e kama noyudie ringre Austin. Ma e chal mare. Kaluwore kod wang' dede mathoth mawarango, bang' jogi chung' ka, ji nomedo biro machiegni ka jomoko wuotho. Jomoko chopo ka gi boda, to jomoko bende chungo nyamburko nyaka chopo bila, kaw ringre kendo chwal e kar kano ringre ma City. To ere kaka Austin nochopo ka mokwanye kotho? Wadok chien kendo warango wang' dede. Kar saa 3:38 kod nyirni 24, jal moro wuotho e bath apaya ni kowuok yo kama osiptal ma Austin tiye korieyo komachielo. En tipo maneno gi mabor kaluwore kod kama wang' dede nitie. Mak mana ni kirange matut, en rawera morwako law mamalo ma bade rachar to bade boyo. Long nenore marateng' kod wuoche marochere. Wuoth mare nenore makare, mak mana ni kochopo e tok yiendegi kama ji e chung'eni ok okal. Tipo mare odong' kanyo. Ma timore saa 3:38. Kaluwore kod nonro marwa, ma e kinde ma Austin chalo ni nolwar mowito ngimane. To ere kaka wang'eyo ni ma en Austin? Kaluwore kod chal mar ringre Austin e kar kano ringre ma City bang' chwale kod obila, Austin norwako law marachar ma bade bor, long marambulu moore kod soksi achiel to noonge wuoche e tiendene. Ka wapenjo jogo manonene sama nowuok e tich, gileronwa ni Austin norwako wuoche marachar, rwakruok machal kod ng'atni ma wang' dede nomako. To bende Austin ne nyalo wuok e tich machop ka kuom dakika 38. Kaluwore kod joma luwo yoni pile gi tielo, giwacho ni wuok kar thieth ma Umoja 3 kama Austin ne tiye nyaka kama noyude ringre Austin nyalo kawo dakika 30 nyaka 45. Tiponi nyiso ng'atni chopo ka saa 3:38. Poni Austin nowuok e tich saa 3 e wang'e kaka joma gitiyogo wacho, nochopo ka bang' dakika 38 e wang'e. Kaluwore kod nonro marwa, jalni manochopo ka to ok okalo kendo chalo manolwar en Austin Ogola. Kendo ringre mare nobedo e bath apaya ka kuom dakika 53 kapok dhano ochako chich. Penjo, ang'o manokelo podho mar Austin ka ma bang'e oyude ka osetho? Cynthia Onyango, kowuok e mesa matimo nonro e weche njore kod arita, Ramogi TV, Nairobi. Na wadhi yomoro machuok kudog bang' dakika moko matin wang'e ni wacho nang'o ka en di 2:6 mondo wang'e Ramogi TV ler kendo news winjore maler. Kan wang'e longo kadem musna jo wang'e longo te an Clinton mar wang'e longo kadem. Kamano na inya Trevor no mundi otiche musna ja oda Sara Tieno gi Archbishop Odhiambo Gora gi Bishop Omolo Olongo. Kamano imori Trevor an matino chieng' lago ka wuok Rueya aneno Ramogi TV makare kan gi mama na nyalago amor kan ni Trevor kanisa no onego lo kanisa moro onego lor ka indi kada Yesu magombo no kotimo ne jopiny kamano. Kamano mano kanisa mani Neve. Aya koro wadhi kendo wang'iyo machielo Baba Twins mar onjinyo wach mar ringo ma ok ni kare. Ringo ma ok ni kare to onego timne nonro motegno e Kenya mangima. ODM Linda Ground pod pek, siasa ogik kama tek ka indi ka jatend piny mojok wacho ni koro biro rido kamba. Mosna Ochieng Machacha, Pascal Oranga, Honorable Opiyo Wandayi, Onyango kod Ochieng Riako. Makamu kan na Kisumu kanyo wacho ni Trevor Musna Excellency Chair Lady National Gladys Wanga kuom tero Linda Ground Kisumu East ka MP to be adui nyang. Kamana enya Trevor iliyo nade awinji malere dala Mariala wan kaka oganda Luo jakom ka jakom no wewa sirikal kendo onge kuma wadhi United Opposition otuliza boli Musna jo anyiko dala te ma Kevin Omondi wuod Nyalego. Kamana enya udugo bang' dakika matin kidhi mabor ahinya. Nitie yiende mok inya pidho to nitie yiende machuno ne iwuotho kuonde to kuma nene yien mang'eyo to kanye machunge gari nikech atang'e tije. E chuny weche duto, rawere nigi duola, paro kaachiel kod chia. Wajo Kenya wadebat
wan gi cultural background gi kuma wae gi homes wa. Ma e thor wach tich abich ka tich abich wayawo pap ne rawere mar winjo duondgi, mar winjo pachgi, gigo magido chunygi to kod lek magin godo. So vijana wuon gine ma oningo gichak gimobilize themselves, gisupport each other, one another, mondo koro giyud kaka koro gin wa negotiate mbele kacha. E weche mag somo, ngimagi, tije, to kata mago mag ringre, gichomo kanye. Sani koro nyaka jogo lok pachgi mondo ging'e ni wadwa tiyo ne jopiny. Kochakore saa 4 okinyi nyaka saa 7. An Joyce Oduor, ane jamadar mar yie jomatindo. Kik bai. Kamano kuom keto Ramogi TV ka ni ji maromo 579 osenegi e pacho ka e bwo higa achiel kokalo e maundu mag jopiny ka ochik e lwetgi ka ji mamoko 266 to oseyudo hinyruok mag del. Maende oyangi jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen e twak mare nyim od buch Senate kama oyango ni counties mag Nairobi, Kiambu, Kisumu kod Kirinyaga emotelo e timbe mag maundu makamago. Jafwambo marwa Chris Owino leronwa wachni. E report manyiso luoro ewi arita mag jopiny e pacho kae, counties mag Kiambu, Nairobi kod Kisumu otelo kuom counties ma ji mathoth wito ngimagi kokalo e maundu mag jopiny ka ochik e lwetgi giwegi. E nyim od bura mar Senate, Murkomen oyango ni ji maromo 579 oselalo ngimagi e okang' mag jopiny ka ochik e lwetgi giwegi, e kinde ma ji mamoko maromo 266 to oseyudo hinyruok mag del e bwo higa achiel mokalo. You'll find that in counties like Machakos, we have 22 fatalities, in Embu 33, in Kisumu 36 fatalities, in Vihiga 20, in Kilifi 18, in Kisii 18, in Migori 19, and in Nairobi 55 fatalities of mob injustice. Sorry, Kiambu was higher, 58. That points to a very serious issue, Madam Speaker, of rule of law. And people generally don't believe in the judicial system. Buche makamago maromo 845, ji maromo 58 osewito ngimagi e kaunti ma Kiambu, ji 55 e kaunti ma Nairobi, ji 36 e kaunti ma Kisumu, e kinde ma kaunti ma Embu to oselalo ji 33. And when you ask this question, before even I go to part 2, when you ask this question all the time, why do people resort to mob justice or what mob injustice? The answer is always that if this person is taken to court, he will be released on bail. Because people don't understand bond, bail. They don't also understand that the justice system require certain level of burden of proof. Counties mamoko gin county ma Kirinyaga, ma oselalo ji 28, county ma Nakuru, ma oselalo ji 27, e kinde ma county ma Machakos to oselalo ji 22. Migawo mar arita bende dhi chako apedha mager mar mako jomatimo timbe mag maundu makamago mar chwalogi e doho. Kitengela is facing very serious challenge, and I think the senator should not simplify that issue. Kitengela is a serious hotspot for criminal gangs that are actually utilized by politicians, particularly that share very close relations with the senator. And Madam Speaker, Kitengela's problem has not just happened yesterday. It has been an issue for the last 15 or so years. It was also more serious when Michuki was the cabinet secretary or the minister at that point in time. And it was one of the areas that was full of Mungiki sect players that caused havoc in both Kajiado and Nairobi from as early as 2000. Ekindeno, Murkomen onyiso od bura mar Senate ni sirikal oseyango grube mag jomaundu matiyo kod josiasa e gwenge mag Kitengela, Machakos kod Kiambu, kendo idhi los chenro mar arita moyiedhi marakore kodgi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jokanyo mag riwruog jo bodaboda e kaunti ma Kisumu oseyo nek mar achiel kuomgi manyocho negi Mbale e kinde romo mar siasa manyocho bagi gi kweth mar Linda Mwananchi.
Jakomgi Jacob Ogambo oyango ni mosenindo George Otobe ne en achiel kuom jochiw arita maduong' e grubno kendo ok en janjore kaka wachore kendo koro okwayo okony e ik mare. Jaod jal manowito ngimane no Florence Augo bende koro kwayo kony kolero ni jaode mosenindo no ema ne yande jolo familia mare. Sorry, and it's a very deep sorry for our unakuja na gunzu wako. Hata sia wakati tuliona hiyo tension. And in fact, paka panga ilitolewa kwa dayas. Naomba politician, stop that. Mtumie criteria na mtumie right people. We really need this justice, like tunataka kujua wenye waliua, wenye wako behind this story. To the borders, I'm sure hata pia hawako safe. Na tujui mbona watu hawa politicians wanatumia maybe wrong direction, wrong people kuua watu wetu. Gima duong' ahinya makelo problem en jo siasa. Jo siasa wekao nyithindogi, jo siasa wekao yawuoyigi, moko koro iluongo ni gun, moko iluongo ni militia, moko be giluongo nang'o. Kae to koro moko be giluongo ni mbogi. Ma jo siasa mokelo, ma jo siasa motimore nade? Okelo. Miya wawacho ni maketo jodak te kunde mwadaki, dak Nyalenda, dak Kanye, dak Manyata, wabede environment ma security koro bed ni onge. Jodak ma Buembu e sub-county ma Suna West kwano lal ma oting'o tho mag jamni kod kethruok mag mwandu mamoko ma okel kod mil mar polo e gweng'no. Ma endi kaluwore kod koth mapek mosechwe e gweng'no kod county ma Migori. Kada bed ni koth en wuon chiemo kendo sechego ma obiro oganda mathoth mor kuom jodak e gwego mag Buembu e sub-county ma Suna West, to sani okelo luoro kaluwore kod mil mar polo mos biro kakelo midhiero mopogore opogore e gwengego e kinde ka kinde. Wadak gi luoro makata ka koth biro to moningo kiringi ya dale ni idhi pond ka ng'ato to kumidhie ni chalre gi kamiaye. Mit koro waluor ka sirikal oyie okonywa kata ka ginyalo yudo kaka gimako polo no. Kitu ambacho tuliona siku hiyo tunashangaa paka muda huu. Tunaomba wa serikali tusaidie hapa kijijini. Tuna shida kweli. Polonyo biro miyo nego jamni owang'o udi kendo okelo luoro ne jodak ma Suna West hasa Buembu area. E chakruok mar juma ni mil polo mapek ne onende gwengo mag Buembu kendo ne okelo lal mathoth moting'o wang' mag moko kuom mwandu, tho mag jamni kaachiel kod kata hinyruok mag moko kuom oganda. Gima neno ni pok aneno. Gik moko nyokethore e kijiji ka, dhok otho ka dhok ariyo. Gik moko wang' ka gwen owang' dalani. To koro gima lichie miwuoro ni dalani nigi nyithindo 3 mani skul. Nitiere mier maromo 5 e gweng' mag Buembu masani ywago lal mopogore opogore mokel kod mil mar polo. Oda okethie gik moko wang', sanduge no wang' nyakongede, mit kora onge gi gimoro amora, gwenda otho motiekore te. Wan gi midhiero kama wantie ne waywak mane ka jotelo moro nyalo konyowa yawa ukonywa. Waonge kaka de watim. Na mabilangeti zetu zingine ziliungua. Na bwana yetu naye alishafariki, tuna watoto ambao wanaenda shule. Jennifer Atieno ne owito dhok ariyo bang' mil mar polo ne goyogi kendo ne giwito ngimagi e chakruok mar jumani ka mwandu mag mopogore opogore bende ne okethi kod mil mar polo. Noni kano biro jowadwa. Noriko ane ot gi nyithindo. Nogoya ma pacho wilore. Mabe nakia kata kama nantiere. An kane wang'o yepo, tapo mna ka ire mawuok e ot. To kaling' matin to chiwoda biro ni mama dhiang' otho. Onge kata kama geng'ora. Gige nage manye konya. Okawo dhiang' odhigo. Sirikal oyie jowadwa. Ka gikonyo ji, gikonya gi nyithinda madongo gi. Kwa sirikal mondo konywa e wach mar polo ni. Polo no timonwa malich, gik ma iyot, wang'o, TV, ufa, unge, yani lewni moko nyaka gwen otho te. Jodagi ma Buembu dwaro mondo koro piny owacho many yore mar geng'o midhiero mar mil mar polo mosebiro ka hinyogi e kinde ka kinde. Kwayo ni ka sirikal ma Kenya temo mondo kony jok ma oyudo chandruok kaluwore gi gima waluongo ni natural disaster ma ok nyal geng', to jo Buembu gi mine gi bende par nae
an kaka ng'ama bende osebedo kochung' gi mine e Migori County ka nya yudo ne gi manongede moko mathin ma mondo giumrego koro koyo kik chamgi. Kinde ka kinde ma koth chwe waseneno masira mar polo no e Suna West ka. Bende sirkal de yie mondo ketnwa rada moko kata gimiluongo ni arresters. Kendo nakwayo ni kantie ng'at manyalo bedo ni nigi paro manyalo konyowa kod gima chalo kamano to konywa gima nyalo geng'onwa polo. Woman rep machon ma Migori Dr. Pamela Odhiambo mane ochiwo kony moko kuom familia moyudo chandruok ma okel kod mil mar polo. Wan mil mar polo osebedo ka kelo midhiero mathoth e gwengego e kinde ka kinde. Odhiambo wacho ni higa ma okalo achiel kuom jogo mane konyo tich e puodho bende mil polo ne okoyo mane owito ngimane e kinde mano boko koth e achiel kuom mier e gwengego. Last year but one, I lost somebody who came working in my shamba, and when it was raining they went for shelter in somebody's home next to the shamba. The thunder hit and actually this young man died. And it is that serious, and it has been happening over and over again. George Juma, Ramogi TV, Migori. Chuo ariyo mawuok e gweng' ma Aterait maniteso South oringo molal bang' riwore kendo goyo yuorgi mowegi hinyruok marach manokelo mana tho mare. Kaluwore gi jirande giwacho ni miyo manowito ngimane no osebedo kod gwandruok gi mar dak mare kuom kinde. Gwandruok mane ochuno chuo ariyogo donjo kendo goyo yuorgi no miluongo ni Ann Akalimat ma jahigni 45 kendo koro nowito ngimane. Owito ngimane ka iluwo kode hospital. Familia mar miyo no okwayo sirikal mar donjore e wachno mar mako achijego ma giwacho ni koko maki to gibiro kawo chike e lwetgi gin giwegi kendo nyathigi osekale chandruok mokalo. Saa 5 kufikia saa 8 saa 5 ndio huyu mama alikuwa anakaa na mama mkwe yake tu mzuri. Ile vile yule mama alitoka pale kuja hapa hivi, mama mkwe akatoa jiwe akamlinga huyu mama. Ndio naye akakuta hiyo mawe akarudisha mama mkwe. Mwisho huyo mama kaenda kununua mboga ya kukula lunch. Ndio shemeji yake kuja akafuata huyu penye alienda kununua mboga. Kutoka huku wakakuja paka hapa nyumbani ndio akamaliza naye. So hii ni kama mazoea imekuwa kwa hii area. Anaomba serikali isikie kilio yetu. Ile kitu alisema mwisho akienda kukata roho. Alisema mama, sita survive tena. Hawa watu wamenikanyaga paka wamenikanyaga maini. Sioni kama naweza survive. Kifika kwa hospitali tukapata msichana amekufa ama ameaga dunia. Hatukusema na yeye, hatukusema na chochote. Mama ndiye alitangulia huko akazungumza na yeye, mama maneno mawili matatu. Akasema, "Mama, mimi nimepigwa vibaya na kufa." Alafu dada yake mwingine na mwenzake wakamchukua yeye kwenda kumwagesha ama kumsafisha. Alafu kutoka huko akarudi kwa kitanda, mama msichana amekufa. Kwa hii boma kuna mzee mwenye hii boma Afrikanu Seronge, kuna mke wake wa huyo mzee anaishi hapa, wote wametoroka. Jadeko maki alwora makikuyu kod ring magwar kata zebra moheo kilo 1,000 manegi iko mar chwalo nyaka Dagoretti Nairobi kapoko ke kuonde uso ringo mamoko. Maendi biro e kinde ma apisas mag thieth e kaunti ma Nairobi koni tuo mar anthrax bende osedonjo Nairobi ka kendo ng'at achiel oseyudo tuono. Kaka Judith Omondi leronwa, jogo marango ngima oganda kata jo public health e kaunti ma Nairobi sani nigi e ng'anyo kendo mano nyiso ni nonro ok tim makare ne ringre. E apedha ma otim kod apisas mag Kenya Wildlife Service e kar dak magi Kambura Kikuyu, omak ji 3 ma oyud kod ring'o mar lee bungu mano magwar ma oheo kilo 1,000. E ot maduong' ma jogi okanie ring'o bende oyudie tielo kod lwedo mag magwar ma okan kod nyinyo moko mag kano ring'o mapoko yangi kaber kod ngima dhano kosok ber. They found 6 packs of deboned meat weighing about 500 kilograms. Upon further search, they were able to also discover a fully dismembered carcass of a zebra, which has managed to recover more than 1,000 kilograms of zebra meat. What was also recovered is some preservative, which we are not too sure
whether it is indeed a genuine preservative. Ringo ni apisas gikoni chwalo e alwora ma Nairobi ka koro gi ywak ne apisas mag thieth ma owinjo bed ni puodho ringo. The main market is in Nairobi. Like this particular consignment, it was to be ferried to Dagoretti, from there distributed to other joints. Amri ni kwa public health officers wa county government na veterinary officers wahakikisha wamefanya inspection afresh. Inakaa kama kwamba kumekuwa na ulegevu kidogo, kwa sababu nyama haiwezi kuwa inauzwa tu ya bushmeat, ya nyama wa porini bila hao kujua. Apisas makata kamano koni gimadegi tim onge kalure ni gisebedo e ng'anyo kuom mahao dweche ariyo kendo gichich ni tuo mar remo ma otis ni anthrax bende koro omako jopiny ma Nairobi. Wan gi tuo mar anthrax makoro wuok Nairobi. Tuo ni eri bedo manage gi jo public health gi jo lab. Jogi duto te ginoko to wang'e maber ni ma tuo malethal kendo nego ji. Jo Nairobi ni sani ringo ok en safe nikech jo marango ringo no ero ka en safe onge tich. You all know that there's a lot of rains going on right now. In fact, very soon, because there's nothing going on in the public health, we are going to have an outbreak of cholera. All other counties should benchmark from Nairobi. And we have a governor that is not actually has put a blind eye and an ear from us. Giling mar governor ma Nairobi Johnson Sakaja e chopo kare dwaro mag jochiw thieth gichich ni mathoth nyalo kethore ka koro gidwaro mondo meeting mar county ni duto duok ne sirikal mamalo. The whole county is not functional. Facilities are debilitated, deserted. Like Mama Lucy, to be specific, they are using students from JKUAT to see patients. The intervention that we are now looking at is according to Article 187 of the Constitution, and that is the reversal of the health function to the national government. Judith Omondi, Ramogi TV. Jogo mane sekta mar wuoth e kaunti ma Homa Bay ojiwo sirikal mondo oru tieko chenro mar gero apaya maduong' kata dual carriage maborne romo kilomita 5 e boma ma Homa Bay mar kelo yot e chenro mag wuoth e bomano. Kaka ripota marwa ma Homa Bay Ali Abich lero, komishona ma Homa Bay Ronald Mwiwani bende oyango ni gedo mar apaya no e tielo mokwongo biro rumo dwe mar 5 higani, kama ogolo siem ne wego rak matimo tije mopogore kaunti no mondo ne ni gitieko tijego e wang' sa. Chenro mar yara apaya maduong' makale chuny boma ma Homa Bay mar bedo kod line ariyo manyalo miyo nyamburko gwenyore yo mayot ne sirikal ochako higa mokalo gi dwaro mar keto chenro mag wuoth obed makare kod duoko chien masiche mag apaya e bomano. Gedo manoket ne tenge omenda maromo $425 Chenro mar yara apaya no ne ochaki gi Junction kod Oyo kendo biro chuo nyaka kar dak mag Otrabuor apaya maduong' mawuok Homa Bay kochimo Kindu Bay. Ka jogo manie sekta mar wuoth e kaunti ni wacho ni gedo mar apaya no ka otieki kendo kelo yot e chenro mag wuoth e bomano. Ka dwaro margi en mondo miguno rak masani koro timo gedo mar apaya no time yo mowinjore ma ok nyal kelo negi pek e chenro mag wuoth. Wang'eyo ni korumo to dhi kelo yot e weche mag wuoth. Sani ma pod ilose ni wan gi difficulties mokwongo e diversions moko ma ok oriere chuno ni nyaka iluor mabor kor kiduoge, but korumo to wadhi winjo maber. Injinia momi barabara ni gero ogere yo makare to ema nitie kuonde moko moburo hinyowa godo kotieke e yore mag menyo mag pikipiki town ka. Kech barabara koa Sofia wawinjo barabara ni dhi ket mana roundabout mwalo. Ndia Sofia nyaka junction ma Kisumu oburo kawa muda mang'eny. Moko kuom derepe ma osebedo ka tiyo gi apaya no wacho ni nyaka ne chak gedo mare masiche mag apaya mane thoro timore osedok chien gi atamalo maduong' ma ka otiek gedo mare to chenro mag wuoth e bomano biro bedo yo mowinjore. Sani kwa biro gi gari to wayudo tich mayot. Chon watuomo japiko to sani oseduoko accident nyaka ne kete tuomruok mane geche tuomo ji Junction mo hospital tindo rumo. Junction maruma tindo rumo. Koro gimed managere ge 80% nyaka ne gichak gero yone matine nyaka japiko moa Kabuoch ong'eni en koro rido daida gi yone moa gine bo ng'ang'ani donjo gi malo kwa ong'ang'ani nyaka ma yo mobiro go gari be koro nen nikech ong'eni yo koro ber.
Commissioner e county ma Homa Bay Ronald Mwiwawi wacho ni gedo mar apayano tielo mokwongo ibiro tieki dwe mar 5 mar higani kendo nyaka sani gedo mar chopo 76 ka tielo mar 2 mar chenrono ibiro tieki dwe mar 11 mar higani. It's a two-phase project. Phase 1 we have already done 76% of the dwelling, which starts from junction Kodoyo towards as you exit town to Homa Bay, to Kendu Bay. A lot of work is already going on in progress. I know by as at now we'll have done 95%, but because of some challenges which I'll mention, it can explain why there is a slow progress, why we are doing 76 of the 100% that we expect. Now this is a one-year project. It started last year in May, and we expect it to be complete for the phase 1. We expect it to be complete by May this year. Phase 2, we expect it to be completed in November 2026. Mwiwawi bende nogolo siem ne wego rak mano mitije mopogore kod sirikal mamalo e kaunti ni mondo nene gitieko tije makamage samo winjore. I really want to ask and encourage contractors, and more so our local contractors, to really work on their capacities and deliver these projects within the stipulated time. Some unnecessary delays that we are witnessing are uncalled for. And once a local contractor has bidded and he has been awarded, can he or she exercise his patriotic or her patriotic duty? Tielo mokwongo matiko gedo mar apaya ni endi makoro nyamburko nyalo gwenyore rumo ayanga dwe mar 5 igani endi. Jogo matiyo kod apaya e boma ma Homa Bay kande wacho ni gedo mar apaya ni kotieki to biro konyo duoko masiche mag apaya mosebiro kanenore chuny boma ni endi ma Homa Bay. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Erin Nayuna mawuok Kakamega ma jaloch mar siling 500 e tugo mar rubani wa mapenzi mar shabiki.com. Ayuma mane utugo kod siling 100 kende emano yudo lojno. Ayuma ma jahigni 21 ogoyo erokamano maduong' ne shabiki.com kowacho ni lochno en lekne mochopo kare. Ochano mar dhi nyime kod sombe kaachiel gi chako ohala. Rubani wa mapenzi mar shabiki.com marumo wigni chiwo siling 50,000 ne jaloch pile ka pile kod 500,000 e juma. Si kitu nilikuwa nimepanga, sasa ilikuwa bahati tu. Ni bahati na nimefurahia. Nilimaliza high school, sijaendelea, so napanga kuingia college, nijiendeleze kimasomo. Na nianzishe kabiashara kadogo kenye katani boost pia. Swadi yumoro machuo kodogo bang daka moko matinda ka obila director ko NIMS Academy ka Bondo mor kod chenro Ramogi TV choponwa yo makare kaachiel kod min oda Naomi Auma nyar Nyakach Sondo kasta kwayo kod muolo ne oganda wa jo Kanyaram mondo waket kwe kindwa ni ka waluore jotendwa mondo oganda mamoko kik chawa. Mind guy Philip Ochieng mar Jemo Nyakach and the youngest guy in Africa odogo bang daka matin. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Okanyal wacho ne niti wach mar Rakesh nikech sani wach mar pari chando chunyi. Nifiche ndani ya mabawa yako, fika mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako ime
Mimi naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza *811 *881#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine mabende osebero ngima magi kabende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine, mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. Wanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno. Ma en Injili ngima, Injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato, are sa 1 okinyi nyaka sa 3 okinyi. Wadhi kelo nu chenro mamit ahinya. Jok manoko somo lesson, wadhi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade to challenges moro mogodo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni Lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo hikre ne kedo. Be ikori ne winjo wach Nyasaye. Ne thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelo nwa Injili makelo ngima. Okidwa koso Injili ngima kitayo kod an Lorina Chieng. Happy Sabbath. Sononyo chenro mag tuke ni jatend migao mar modhi gi teko Opiyo Wandayi oyango mich mar siling milion 9.85 momi tim mar nyiri lilo madhi fwayo bendech sekta mar teko e tuke mag WRC Safari Rally midhi tugi chakre tarik 12 nyaka tarik 15 dwe mar adek e boma ma Naivasha. Tim no moting'o dereba Pauline Shegu kod jakony mare Linet Ayuko e tim mokwongo mar mine lilo ma pacho ka endi keto rapar mar tugo kendo tieko tuke Safari Rally higni 3 kaluwore e kind higa mar 2023 kod higa mar 2025. WRC is the hardest. We start from there. And then African Rally Championship is just to get more experience, more seat time, and also to compete with our brothers in the neighboring countries and to represent Kenya in the region. So for us to enter those WRC and ARC is just to also grow when you're entering, but to also compete with the neighbors and see what we can do on that platform. I wish to congratulate our two heroines, Pauline Shegu and Linet Ayuko, members of staff at GDC and Kenya Pipeline, respectively, for their exemplary performance in last year's World Rally Championship. Competing under the banner Heels on Wheels, the duo defied all odds to become the first ever local all-female rally team.
Bas mane kama lori chenro mara gichwela no katreva waneni maber ka wan nyaka chapoko mos na retired chief Rajema Nengo gi Gerald Akuro mano japuonj Charles Akuro mara poko skulero kama na nyemo sina jonya kach duto te kanya se yuto budu kendo sa de county ka Gilizo Tieno Nyarugenya an kaka pile inga Trevor Ombija jandingo panga jonya kach dendo no bija tae da kuar guok ocha pesa wanere sa de